Koro wan kod wach ma bende owuok kuom jatend piny Kenya William Ruto kokalo e lai mar Twitter mare kotenre gi wach ma owach kod Raila Odinga ni nyocha ne jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan nobiro e pacho ka mondo otem kelo thek. Kata kamano jatend piny ne obadhore, nopasore opasore. Ka bende koro wacho ni sani owuok Nyakoromo Kajwang' odhi e pinyno mar Tanzania kama bende nitiere kod romo mano mar ng'iyo wechego motenre kod dongruok kendo lalruok gi pinyno. Kata kamano onyiso Odinga kendo luonge ni osiepa, my friend. Onyise ni ponono ni nitiere dwaro mar romo. To wacho ni en thuolo kendo mar goyo mbaka gi Raila Amolo Odinga e seche ma Raila nitiere kod saa. Kendo wacho ni en thuolo mar go kode mbaka ka en mabor. Oyie kendo en thuolo mar bedo kode piny achiel kachiel mondo gilalre weche motenore koda mago momakore kod piny Kenya. Samoro amora ma Raila dier kata madine ni berne, Ruto wacho ni entiere piny, odhi e piny Tanzania, kata kamano oikore ne romo gi Raila Odinga samoro amora. Mae miwacho ni chal ka gima koro liudu mar kwe duogo George Bati. Nyalo nenore kamano, kata kamano ing'e ni weche mag telo samoro nyalo bedo gi lokruok sa asaya. Samoro nyiso ni kapo ni gik ma giwacho ni ginyalo bedo e piny obedo gi gibedo gi pogruok e paro, to samoro dipo ka ng'ato owacho ni ah, miwacho go to ok amorgo. Kata kamano William Ruto to wacho ni oikore mar bedo gi Raila Odinga piny. Kata kamano ok owacho ni nyocha ne ok ochopo kata gimomiyo ne ok ochopo bedo gi twak kod jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kinde manyocha obiro e pacho. Ok otuomo wach ma kamano. Ok otuomo wach ma kamano. To mano e wach mar Raila Odinga to gere ni ang'o ma nyocha omone romo kod Samia Suluhu Hassan mondo giket kwe. Koro Mgajwang' mabiro seya bende ko riwruoge mag kedo